Steve Munyako, ja Kenya mane tiyo e piny Saudi Arabia, owe thuolo kendo gole jela bang' kane ong'adne buch tho e yor nek gi doho ma pinyno kaluwore gi dhawo mane odonjore gi nyawadgi ma gitiyo godo e pinyno ma gikone nyawadgi no ne otho. Mani nolandi gi jagoro mongirore e migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei moyango ni jagono ne ogonyo kiny ma kawuono saa 4. Lidia Okeyo nigi ler mar wachni. Gikone to Steve Munyako, masani ong'ere kaka Steve Abdukarim Munyako, owe thuolo bang' kane ong'adne buch tho e yor ligangla e higa mar 2011 dwe mar 4 e piny Saudi Arabia. Ma en bang' kane odonjore e lweny gi nyawadgi ma japiny Yemen e kar tich, kama ne oweyo nyawadgi no gi hinyruok e dende. Munyako ne owinjo negi gi ligangla dwe mar 5 higani, to kata kamano migawo mar tudruok pinje maoko ma pachoka ne odonjo e twak gi tend piny Saudi Arabia, kama ne giyie chwalo ng'eto makamano mondo mi gibed kod twak mar reso jagono, twak manoriwo josiasa kod jotend din bende. E dwe mar 3 higani, jagoro maduond bura mar UDA Hassan Omar ne olando ni winjruok ne osebedo e kama Kenya nowinjo chulio Saudi Arabia fwai maromo siling milion 129, omenda mane oduogo chul jatend din mar Islam ma piny Saudi Arabia Muhammad Al Isa, ma bende en jagoro mar din mar Islam e piny mangima mong'ere kaka Muslim World League. E kinde manoyuoro e budho manowake gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. Ambassador and our ambassador in Saudi Arabia have confirmed that request has since been honored. The $1 million has been paid and the Kenyan will return home safe. Muslim World League en riwruok ma ok mar piny owacho manie boma ma Mecca e piny Saudi Arabia, kendo ni kod ting' mar lando yie mar Islam kod mise mare kama oting'o donjruok e weche mag kelo kwe. Jagoro mong'ere migawo mar tudruok pinje ma oko Korir Sing'oei oyango ni mbetre ma Kenya e piny mar Riyadh oyango ni jagono omedne nying mar Abdukarim bang' tero alam mar Umra e piny mar Mecca, kaluwore gi dwach doho ma pinyno, alam machiwo luor ne Allah kendo nyisa achiel mar oganda Jo-Islam. Oyango ni obiro lando chieng' ma jagono biro chopo e Turka. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.